Ariyo mar chenro mar duol kamogo e mbaka dwer winjo pachi bende ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudo wang'iswa kama intiere kama inene Ramogi TV gi pachi wach mar ng'anyo ni kare koso ok ni kare. Nitiere ywaruok moro, sirikal wacho ni ng'anyo ok ni kare, jo-Azimio wacho ni ng'anyo ne wang'e kendo gidhi tim kendo tich ang'wen mane penjo mwapenji. Ng'anyo ni kare koso ok ni kare. Anto nyinga Trevor Ombija, janding'o panga janyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Koro wendo mwan godo kawuono en Professor Alfred Omenya. Professor Alfred Omenya en jalony e weche mag siasa gi gedo bende winjo sidiang', lakini sani twago mana mbaka mar siasa. Professor, erokamano kuom miwa sechegi. Erokamano Trevor. Ng'anyo madhi nyime sani ni en kare koso ok en kare, nikech nitiere ji mang'eny mawuoye wachno. En kare koso ok en kare kaka inene? Igeni Trevor, ji nigi paro mopogore opogore e wach mar ng'anyo ni. To king'iyo ng'anyo gi gimomiyo ng'anyo dhi mbele e Kenya, ibo yudo ka ok en wach achiel tu ma wach ng'anyo ni ng'iyo. Mokwongo ne wang'iyo weche mag ngima kendo bei mag cham mag chiemo mano dhi malo kabisa. To bende jatend Azimio Raila Odinga noketo kanyo weche mag ombulu manogo higa mokalo chande, kowacho ni mondo savo yaw, to bas nitie weche moko kanyo mabe nomed e wach ng'anyo no. Kendo king'iyo kawuono wechego duto pod nitie kanyo, to ne gimedo kendo ni onego bed ni pesa ichiwo ni county, nikech jopiny chulo osuru, nitie jok mondike counties kendo tije nitie monego bed ni endelea e county. To sirikal mamalo ok osebet ka chiwo pesa ni counties. Koro king'iyo wach mar ng'anyo ni yudo ka kinde ka kinde weche ma jo-Azimio keto kaka ng'anyo gin weche mopogore opogore. To an kaka nene, ng'anyo nyaka dhi nyime Kenya. En mana weche ma ng'anyone ema bopogre. Nikech mokwongo yo ma sirikal mar Kenya tiye ok en yo mowinjre. Ka wacho gima waluongo ni tribalism, jatend piny oseduoko tribalism. Kanyisi wuod Ombija, e migawo achiel tu mar energy, iyudo ka Dennis Chirchir minister, KenGen wan gi Serem, Kenya Power wan gi Siror, Pipeline wan gi Sang, EPRA wan gi Kipto. Tanyalo kwano ni migepe duto mag sirikal magi gik moko winjre otimre Kenya ka. To kata kwang'iyo parliament monego bed ni ema jotendwa ng'iye tije ma sirikal timo kendo nyiso gi kaka onego bed ni gitimo tijego. To jatend piny nosedhi kacha ong'iewo jowa duto te. Koro kaka opposition, kaka Azimio, wabotiyo nade? Magi gik machuno ji ni ji odog kendo kuom jopiny. Maparo ni wach maduong' ma jatend Azimio Raila temo nyiso jatend piny Ruto en ni kata ing'iewo parliamentarians duto te mag Azimio, to jopiny pod bochung' ma ok bi yieni timo gik mok lure gi sheria. To mane mmiya penjo Professor ni be ng'anyo ni nyalo nyago olemo, nikech ing'e ni gik moko to osetimore. Ka bencho paro ne kata ji ni ene kure ene commander in chief, ene jatend piny mobete kom. Koro kata ang' ji ng'anyo, to pogruok dhi akany. Ng'anyo bokelo olemo, nikech king'iyo mokwongo jatend piny nosewacho ni jo opposition kod sirikal obed piny mondo opim wechegi. To gima nokelo mano nen na ng'anyo ni. Ok apar ka jatend piny dino yie ni jo Azimio obed piny gi jo Kenya Kwanza, jo UDA, mondo opim weche machando piny. Nikech king'iyo kata kaka jatend piny loso, kata kaka jalupne Rigathi Gachagua loso,
gin jok maka onge ng'anyo ni to gin makoro gibo ng'anyo nwa ok gibi miyo ng'ata nafas mar golo duonde Kenya ka. Trevor ki nosewacho ni Kenya ni en kambi mamani gima ne Rigathi owacho to litna an Odhiambo Wuod Omenya profesa matiyo Kenya ka litna ni kendo nyoro chieng jotich ma Kenya duto kendo Rigathi biro nuo wach ni kaparo nwa ni en gima nomin en ni kochopo weche mag dongruok to mano botimre Kenya duto nikech wachulo ushuru, lakini kaluwore gi constitution moro en go kanyo mare wacho ni ka kochopo e yiero kendo miji tich e sirikal kata migepe mag sirikal tok be mi jok mowuok e opposition. Mano wacho nyoro gigi ng'anyo kende manyalo chungo gi onge kendo gima kik wawuondre Kenya ka. An kinde moko ok ne an sure e wach ng'anyo ni to sani an very sure. Kata wach matin mane jatend piny owacho ni koro jo Azimio los gi Kenya Kwanza ni ng'anye mokele omiyo ng'at ma paro ni Kenya bo endelea kaka ne waparo e yor democracy kendo kaluwore gi chik gi pen chik ni Kenya bo endelea kamano jogo wuondre. Kenya ok bi endelea kamano. Jok motelo nwa gi gin jo miriambo kat kila siku en miriambo to gin promises to tich magitiyo en tij ketho pesa. To koro gigo ka gibed piny kaka ne gichayo osechuog aput moro monego be ni gibet godo Azimio nigi margi to Kenya Kwanza bende nigi margi to mano nchogore piny ka jo Azimio wacho ni nikech oket jaod bura ma Eldas miluongo ni Edan Keynan mane en Jubilee iko ni Jubilee nen mar Azimio mokwongo gin kare matamore bet piny mondo gigo mbaka e wach mar jaod bura ma Eldas Edan Keynan ni koso bedo Edan Keynan kanyo ne manyalo konyo mogik ka koro dok ni ji go ombulu nikech ma ng'ama ne ni ng'atgi kata koro dok kochacha to mano ng'atgi. Igere ko wache kamano wanyalo kuna wacho ni Ruto ne ng'atwa nikech Ruto kinde moko ne nitie bade en ODM to ma paro ni gima jo Azimio luoro nikech jatend piny osetiyo gi pesa mang'eny mar ng'iewo we kata Keynan jowa mani ma ODM osega ng'iew bo sani giwacho mana wach mar sirikal to mae maparo ni kae ma jatend piny kele confusion moro matin nikech oseketho parliament. Koro kiwacho ni weche duto mag jo opposition idhi wache parliament to parliament ni moseng'iewe ji orumo kata Keynan giri nosedhi odonjo the other side. Ing'eni mano koro duol mar upinzani bet kanyap omiyo ka upinzani oneno na gimoro matin magiparo ni nyalo punguza nguvu gi to gidok mana mane ng'anyo e maandamano to mae maparo ni wach mar Raila temo pimo ni jatend piny ni isekawo parliament wang'eni isekawo parliament omiyo onego waket duol marwa piny wawach wechegi to parliament obed na one of the parties nikech kata kineno wach mar Moi mar IPPG 1997 ne en parties ok ne en parliament. Of course it was parliamentary process lakini it was parties emane kelo representative mnelozo kanyo mae gima upinzani oluoro ni ka jatend piny oseng'iewo parliament tineno kata jok ma jatend piny keto kanyo gin jogo mnoseng'iew ikiani ng'a kendo mibo ng'iew omiyo giwinjre gibed piny giwinjre ni wach ni nyalo los nade kik bed ni jatend piny mawacho ni gini botim kama nikech pogruok mantie ok en pogruok ma upinzani neno gini e yo mopogre to Kenya Kwanza gi President Ruto benene yo mopogre kelo jaod bura mataraka ma ben achiel kuom jakom mar raput makoro keti no ma en George Murugara wacho ni Raila ema otamore mondo kik gini dhi maber mondo kik bet piny odhi maber to jokochacha benyo wacho ni jatend piny Kenya ema tije tek e kind ji ariyo gi ng'ano manyalo kelo kwe
e piny ka. Ng'ama nigi oteku to ng'ama gino chung' e dhode ma ene makore ng'iye ni ine mwang'ini ne monegi kel ku e kind ji ariyo. Ing'eni king'iyo kaka weche mag pogruok osetimrega e kinde machon, kata kwang'iyo 2007-2008, jogi nowinjre ne Kibaki gi Raila. Wach ni notiek mana ka Kibaki nobet gi Raila, bagi neno ni gini watim kama. Anan nokonyo kanyo. Kata manyocha mar Uhuru gi Raila ni. Kendo Raila gourem nobet piny ji ariyo. Bagi winjre ni gini wati kama. Omiyo kata wan gi jowa manie parliament mobet piny ma discuss. Jogi duto discuss kalure gi kako wach nigi jo Kenya Kwanza kako wach nigi jatend gi maen jatend piny, jo Azimio kako wach nigi jatend gi maen Raila Odinga. Omiyo kik wawuondre ni Otienda Molo Giri Murungara Giri ni gine magibet ng'iyo weche mag Azimio gi Kenya Kwanza. Wang'e ni telo mar Azimio onge parliament. En jika Raila Odinga, jatend party, Martha Karua, Kioni, kat Uhuru Kenyatta. Magi jotend Azimio. Maka gina parliament. Gina jo mayiero mag jobura. Kendo jaka wapar ni Kenya, kata mna Kenya, kaki penchik, wan gi judiciary, wan gi executive, wan gi parliament. Kochopo executive gi parliament. Executive nigi parties teruji executive to teruji parliament. Omiyo kinyal wacho nwa ni parliament ema supreme. Ni as long as jo mwayiero representative mwayiero parliament obet piny bo winjre to wecho rumo kanyo. Wang'e ni kaka parties endelea gi kaka piny endelea. Parliament parliament bentie tije matiyo mamano kare, lakini weche mang'eny mag party, weche mang'eny mag siasa timre oko mar parliament. Mana kaka pimono nikech jatend Azimio onge parliament, jalupne onge parliament, party patron onge parliament. Kwa biro Kenya Kwanza, jatend Kenya Kwanza onge parliament, jalupne be onge parliament. Kata major leaders gi onge parliament, gine executive. Omiyo okane pek mantie ka jogi wacho neno ni gini ok bitimre maber e yor parliament. Wang'i ane yo moro mopogre mar timo tijni. To kendo nyaka wapar ni Ruto jatend piny nyaka giwinjre gi Raila, nyaka gibi gilos, nyaka gibet piny gilos ka ginyalo mi jogi gi yo makare mar tiyo ko wechegi. To jogi ka giloso kendgi to onge solution magibobet go. To dong mae kama luoro nitiere ni ka Ruto gi Raila obet piny mowuoyo to nitie jomoko machal ka gima idhi gwe oko e sirikal. To mae gima kata jatend piny Kenya jalup ne wacho ni Raila dwaro mana donje sirikal. Do Raila to osewacho ding'eny ni sirikal to ok odwa donje. Koro mane kama pek nitie ni ka gibet piny gin giwegi to bin nitie kaka handshake machielo nyalo biro wuok. Ing'eni aparo samoro bedo gi wuoro mang'eny jadino ga wang' ji. Mae gima timre gi jo Kenya Kwanza gi. Nikech wang'eyo kata mane Raila oloso go Uhuru. Jodi amok nono nya sirikal. To mano yano timre nyocha ni. Wang'e ni sirikal nitie to upinzani be nitie. Wan gik mo wacho gin na gigi ni jo Kenya duto omi equal chance mar tich e sirikal. Dongruok otimre e yo mowinjre. Kech ka jo Kenya duto te kata gin jo military kata ginango. Kochopo kaka sirikal tiyo gi pesa ma ok yo mowinjre mar tiyo gi pesa. Yes, ginyalo wacho ni ne wadonje sirikal wayudo ka sirikal mar Uhuru Kenyatta noseketho weche. Omiyo waonge pesa malong'o, gope be wan go madongo dongo. To sirikal no ne sirikal Uhuru gi Ruto no. Ruto achiel masani jatend piny ni. Omiyo an okane pek mantie. Ing'eni gini Trevor chal
ka families nigi lwenye kindgi ti wuoro nyithindu gwere kuro to ng'ato wacho ni ka jodong families gi kobet piny to mano rach kabisa mano ng'ama dwa lweny ng'ama dwa ni mondo lweny orum wacho ni mzee Ombija bed koni gi mzee Omenya kuse winjire to wan nyithindo kuse miwa direction tem waluwo omiyo en na wuoro mang'eny ma ji ka Rigathi Gachagua giri nego ji ka CS mar trade ni nego mane mudino wangi to Raila to nyaka los gi Ruto nikech ka gise loso gi Ruto gibo winjire kaka gini botiek bas gibo loso gi jogi to ok en kata ni kaka gibo tiek ingeni wach mar ng'anyo ni ok en mana ni ok en na wach matimre sani to bas borumo an gima believe ni ng'anyo en gima opposition nyaka bed go as a tool ma kinde ka kinde ka wan gi weche ma sirikal ok winj to kendo wan gi weche ma jowa manie parliament ok nyal loso tiduogo kuom jo wananchi to ang'anya kendo mano right ma wan go pen mana adier lakini pen chik oyie ng'anyo to dong ng'anyo nego bed gi kwe nikech polis ncha ywak ni ng'anyo moro amora mosetim ok osebedo gi kwe jo Azimio to wacho ni nitiere jomoko moor kanyo mondo miyo oketh gik moko kata kawuono Ngong Road ka no wang gari moro mating'o ji ere kaka ng'anyo ni nyalo time e yo mar kwe maonge lweny moro amora koso polise maketho gini jomage maketho gini ing'ere tabu man go kae en kaba nikech ka mokwongo wang'i wach mar kweni en responsibility mar ng'a jo Azimio monego kel kwe kinde ma ging'anyo koso jo Azimio gi king'egi waduto an Azimio wan jo Azimio wachulo ushuru ni chulo police chulo nyaka chief piny kucha wan gi sirikal wan gi jok matiyo ni sirikal mae tijgi ok en tij Azimio ng'iyo ni ok okwal gimoro ok en tij Azimio ng'iyo ni gari ok owang' mano ok tij Azimio nikech sama wananchi ng'anyo jokwoye bende nitie kanyo jokwoye nitie kindgi kanyo jomahundu nitie kanyo marito mna geche mondo wang' kocha mano ok tij Raila mano ok tij Azimio onge gi polis Azimio onge gi NYS Azimio onge gi chief onge ng'at machulo Azimio ushuru in fact Azimio onego bed ni imi security sama ging'anyo no to ka sirikal mokwongo emosewacho nang'o ni ng'anyo no ogo marufuku ok betimre to gine ma gichopo kacha gi tear gas mano ok tich monego bed ni sirikal timo sani kwa winjire ni wadhi ng'anyo oko kanyo wasedhi ka police omiwa nafas mar ng'anyo next things police ema kelo security ok ibwacho Ombija gi Omenya koro gidwar security wagolo kure omiyo sirikal nyaka bedie sirikal ok nyal wacho ni gin gi rengo nikech Azimio ng'anyo kata Azimio ng'anyo ka gin gi permission kata gionge go sirikal nyaka bedie nikech en responsibility mar sirikal mar ng'iyo ni ng'ata Kenya ka duto safe masama jo Azimio dino ndara en tij sirikal neno ni ndara no yaw weng'en ni jopiny wacho nang'o ka ndi 2-3 no aneno ka gioro ujumbe mang'eny nyinga Anthony Janyakach Kadianga aneno Ramogi yo makare ng'anyo mondo dhi mbele erokamano Anthony mana Anthony Janyakawa kanyo an Mark kawuok Nyabondo Ramogi TV ler kabisa erokamano ahinya Ramogi Ananyango kawuok Kubuya gino ken Kenya kwanza en Kenya kwisha ng'anyo mitna kabisa erokamano Ramogi TV Trevor ng'anyo ni kare ni mar mane yo makende ma jatend piny nyalo winjo godo ja piny yor uchumi anyway wan wadhi kaka baba dwaro kendo Thursday wamoke chon pile ma ndio tis tinga bar Rapogi Kanyamkago erokamano tis Ramogi TV ng'anyo nyaka dhi mana mbele nikech jopiny dwaro mana ratechgi Nandi Michael kuwuok Nyakach erokamano Michael no kendo kudhi mbele ka ni Ramogi TV man nyakwara wendo maratari Migori County kanyo sirikal matiyo ng'anyo dhi kelo ber
To profesa ka koro dhi mbele gi wach mar ng'anyo ni nitiere joma ne wacho ni ok onego be ni nitie chik moro amora miketo piny ni ng'anyo ok nyal dhi mbele sama duol kata put moket piny mago mbaka bende nitiere. Ni ka ji go mbaka mondo ji winjre to ng'anyo be mondo chung. Mano e gima Kenya Kwanza wacho. To Azimio wacho ni gigi nyalo timore kamoro achiel. Mano be ni kare ng'anyo timore to usewinjru ni ubeduru piny mondo go mbaka. To ng'anyo bende pod nitie. Dong' ber ka achiel ema itimo. Ji bet piny koso ng'anyo ema ji dhiye. Ing'eni gi Trevor, ka bed ni wach mar bet piny gi go mbaka ni dhi mbele e yo makare mowinjre ma jo Azimio gi jo Kenya Kwanza oyiere ni mae kaka gitime, to kanyo onge tabu. Tabu mantie en ni ka jogi osewinjore bu bet piny to kendo jok moko oloko chike mag bet piny gi. Kanyo ma tabu nitie. Ne wacho ni jatend piny olos gi Raila ne gisetiyo go kuom higni mang'eny mondo ogol mago. Nikech sama ineno ni ng'acha wuonda to dhi nyuma e bur tabodong' kucha kenda, mano koro iringi dok kama ing'e ni inyalo yude kony. To jo upinzani gi jo Azimio kama gineno ginyalo yude kony en na wach mar ng'anyo ni gi wananchi. Jo Kenya Kwanza to ng'e ni gin e sirikal. Gin gi polis, gin gi jeshi, gin gi army, gin gi president. Omiyo jok ma wacho ni ng'anyo rumo. Ng'anyo bom na rumo ka jo Azimio gi jatendgi neno ka jo Kenya Kwanza gi kaka giloso, gi kaka gipango wach mar mbaka monego bed ni endelea kind gini. Ka gineno ka gino itimo e yo ma ok bi wuondgie. Mae gimomiyo ng'anyo timre. Ka bed ni wan gima wacho ni confidence, a process. Yo mochanie gini, in kaka ja Kenya Kwanza king'iye tineno agini ochane yo maler, weche ma wan go waneno ko wache yo maler kendo wawinjre. To jo pinzani be kamano. Ok obet gi tiende mar ng'anyo. To kineno ni jogi wuondowa mondo wawe ng'anyo, bas ka gisewuondowa to gibo wewa kanyo. Mae gima duoko ji ng'anyo kendo. To mae kama wach nitiere nikech jo Kenya Kwanza wacho ni ok uwinjru kodgi maler kaka jo Azimio. Ka giwacho kama to loko kama. Nikech koro chalo ka gima jo Azimio ma dhongere luongo ni dictate. Gine ma giwacho ni mbaka ni idhi time nade mogi winjo jo kocha cha. Jo Azimio ok dictate. Mokwongo jok mage mnowacho ni mondo gini otim through parliamentary process. Magi ma jatend piny mnowacho kende. Jo Azimio nowacho ni gidwaro multi-stakeholder process. Bipartisan multi-stakeholder process. Jo Azimio onge kama jo Azimio sega wacho ni gidwaro ni mondo gilose parliament. Ma jo Azimio kende mnobet piny wacho ni wacho ni parliament kata obedo no kodwar parliament kamano. To kara wane ane wach mabowuok karu kar parliament kanyo. To king'iyo Azimio mokwongo mnobet piny bochiwo list gi. Jo Kenya Kwanza obet bang' wige eka giwacho ni mage jok magibotere mbakano. Omiyo gini king'iye duto mokwongo gimoro amora duto mosewach kaka mbaka ne time, gigo duto osebet kawuok e Kenya Kwanza. Ok gisebet ka giwuok e Azimio. Maka ji wacho ni Azimio e hardliner okane kama gigo donje. Kata jok ma wacho weche moko magise gabet ka giwacho ni jo Azimio dwaro mana andishe gidwa mana mondo jo donje sirikal. Jok maloso marach gin na jo Kenya Kwanza gi. Ok en Azimio. Ok ginyal wacho ni Azimio dictate. Kwayo mane Azimio oketo nyaka sani onge ng'at moselose kwano. To Azimio no wacho in very clear terms ne gidwaro mondo gini obed bipartisan, which is true. Bas ne giwacho ni mondo obed multi stakeholder. To jo Kenya Kwanza onge gima giseka wachno. Kaka mbaka ni itime, kaka weche gi dhi mbele gigo duto. In fact jok ma dictate gin jo Kenya Kwanza, gin jo Azimio. So jalup jatend piny Kenya bende nowacho ni achiel kuom gige madhi timore, either ji bet piny wuoyo
kaka man to ji odhi e ng'anyo. Tok man ma jo Azimio wacho ni kuneno ni wabet piny e tamu to kar ok wabet piny nikech okwan nyithindo mbo chunowa ni mondo walos bane gik mudwa ni walosie e yo mudwa ni walosie, ok wan nyithindo. Kendo Kenya en democracy moum gi pend chik. Ok nyalo wuok ni noyieri jalup piny koro iparo ni iduong' moingo pend chik kendo iduong' moingo jo Kenya duto. Mano kata no diemo komenya tamra. Ok nyalo wacho ni wadhi loso e weche wagi weche u. To waloso mana kaka in jalup jatend piny ichikowa. Mano tok binyal ma ka sirikal loso kamando ji bodho dhi mbele gi ng'anyo. To nitiere ywak moro ma be wuok kaendi ni jatend piny Kenya machon en Uhuru Kenyatta. Onego thegre wach ni moko onego bed owuoye. In kaka jalony e weche mag siasa. Jatend piny Kenya machon bonego bed ni donjore weche mag siasa sani nikech nicho gitemo kwere ni kik odonje weche mag siasa. Kalure gi chik mar piny. Jatend piny machon en citizen mar Kenya. Ok inyal wacho ni gik matimre Kenya kaegi ok onyal beti gopinion. Kata party ma en nochako owuon ok onyal beti gopinion. Kano dhiambo komenya te an gopinion e weche gi duto te. To koro iwacho ni Uhuru wuod Jomo ma ja siasa, ma siasa ni mochamo ma jako bet president Kenya kendo bet minister. Iwacho ni en ok onyal bet gopinion mar siasa. Mano no chik mane? Chik mane Kenya kama wacho ni kanise bet president ok nyal bet opinion e siasa. Tich a sirikal kende mano se retire. Gi official teach mar party man to no sewe mane chik. To opinion ne to mo bet go nyako tho. Kata bet na jahigni 100 to gik moko timre Kenya ka en gi right kaka citizen mar piny mondo wach ni a Kenya ok dhi e yo makare mana kaka in godo mbija in gi right mar wacho gino tabe an gi right mar wacho gino nikech constitution chapter 6 chakre ni with the citizen en Uhuru Kenyatta ten en nyako matiyo na yot. Ok inyal golo power no kuom wabugo yieni. Goro sani ka kuro nicho seketa aput wuoyo mbaka otamore ero kuro mbaka ochung' ji odoke ng'anyo. Ang'o ma koro nego timre sani mondo koro ji bed gi kwe nikech nitie jomoko wacho ni jopiny mane piny ema hinyore gine mogi yawo ohala gi gine ma tijgi kethore seche ma ng'anyo nitie. Ang'o ma koro urito sani kaka jo ng'anyo hinyo ji kendo hinyo jopiny mapiny. To sirikal mok lu chik hinyo ji moingo kata ng'anyo no. Samuonge gi pesa hospital ng'ama hinyre to pesa kwal malo koni. Sama representative ok nyalo wacho ni sirikal olal gi bilion ka ng'ama hinyre. Omiyo gigi duto hinyo ji. To ma hinyo ji zaidi en sirikal mok lu chik kendo sirikal mok tim gik moko e yo mowinjre. To king'iyo sirikal duto gi Gachagua inyalo wacho ni sirikal matimo gik moko e yo mowinjre ka budget gi mag State House tema ne gichamo duto dweche 4 ne gisetieko. Kama e sirikal moyiero nwa CAS 53 to mae sirikal mawacho ni anyisi kanyo example mar energy tanyalo kawo ni transport tanyalo kawo ni ministry jo Kalenjin mole sirikal e dweche abiriyo maruto sibete sirikal ni chiegni ne dwa hingo jo Kalenjin mane moyo okete sirikal. Omiyo ng'anyo to wabo ng'anyo kendo japiny bo winjo matek lakini mana kaka chik mo an go ni osekonyo jopiny kinde ne ji gore ni wach chik ni ne chapla gi kinde gi mag ng'anyo onge tich mne endelea tear gas
ne ni malo. Yes, omio jok mowacho gigi oneni yes nyaka winj pek e kinde machuok. Ok wabi ng'anyo nyaka giko piny. Wabo ng'anyo nyaka wawinjre. To kwa winjre Kenya losses duto mosebet gogi wabo recover gi kendo Kenya bodhi mbele e yo mowinjre. Dongruok mobetie to kata jo biashara gibo neno matunda nade profesa nade to mane gima ji ywak ni kata sani go weekend ma otamo kaka sirikal chulo ka koro sani pod wamedo hinyore ni ohala ok dhi mbele ma penjo mana penjo ma kaka jo Kenya Kwanza penjo giwacho ni ohala ok dhi mbele uchungu ohala joma ni pinye ma hinyore nikech ng'anyo koro kata ka bedo ni wuoyo mwinjoru eka koro chako ng'wech bang'e mondo mi uchumi ochung motegno. Gima nyaka timre kineno laws mosebet go ohala e odiochienge mag ng'anyo gi ok inyal compare sirikand Uhuru gi sirikand Ruto ni kuo matimre sirikal laws matimre kanyo duong' mohingo laws kata wang'anyo na the whole year ok bichalo gi kuono to kuono nyalo mna chung ka weche ma upinzani wacho gi ong'i omio ochal ng'ama wacho ni oloyo dhi otwe e jela tan an gi chiemo kawuono kar mondo agora bed free taonge chiemo ang'ena bobet gi chiemo forever. Magi gik ma nyaka jing'e nikech sirikal matiyo maber bo konyowa for a very long time. Omio losses ma wan gogi ok betie to in fact kwatiyo gi democracy wagi kendo watiyo gi nafas ma upinzani nigo ma kata ng'anyo no nitie mane gima bo konyo Kenya mondo kik dhi e route mar Somali, kik dhi e route mar Sudan nikech janjaga moro nyalo biro kata bogre to loko sirikal. To mago gik ma botimre mana ka wan gi spaces mag ng'anyo wanyalo mana chungo ka wan gi spaces mag ng'anyo wan gi spaces mag loso magi gik ma kawaida to kwa wuondre ni wecho endelea tu nikech kwa ng'anyo tabu winjo pek moro kawuono mani ngeni chal na chal ka Kenya mangato wacho jal ni bonega lakini kwago kago koko to abonindo kure nyaki gaga koko kubo bet piny nyaki los gi jokoru kubo bet piny mondo winyere ni odni dinadi ko kulos to bocho ponga ng'ato chwe nyawadi gi pala maloso ni manyaka koro maloso ni loso mabo konyo to ng'anyo ni matero we loso aye wang'ia ni gima jiwa choka india mosi Trevor Ramogi ler ndi to sirikal omiwa haki wa hinyore yawa Trevor ma indi Eva ka wuok ojola reru ka koro watiyo go profesa ang'o madier ni jopiny mondo winji sani ka koro wacho gidhi e ng'anyo in mane ka michuni nitie weche ariyo jopiny odhi e ng'anyo to mar ariyo jotendwa mag Azimio bende onego wabed gi chenro maber mar ng'anyo ni kik bed na gimoro mwamako go duond sirikal to bas waweyo ng'anyo ni onego bed ni en strategy ma wan go ma kantie weche moko modwa wacho mok nyalre parliament kendo sirikal bok nyal winjo to kendo jatendwa ma en Raila gi Martha ok nyal loso to kore kwa dhi ng'anyo kiko beda gimoro ni wuok tich wadhi ng'anyo tich adek wadhi ng'anyo makata agenda malong'o waonge agenda wanyaka walos maber nitie gik moko manyalo timo mok wang'anyne to nitie gik moko manyaka wang'anyne kendo mar ariyo kwa dhi ng'anyo nikech sirikal Ruto ni en sirikal mobwongo tenie gik moko ka bei mag gik moko mago nego bed ni ka wan kaka upinzani wasebet piny ba wabedo gi alternative kaka bei nyalo duogo piny maka ka waendelea ng'anyo chande to sirikal be wamiyo petition wawacho ni gini oduok kama tax obed kama kwa kelo import obed kama mae gimwa dwaro sawa mago
mane kama jotend wone goterwa mamoko ng'anya ni watimo exercise ni monde ga juwo mbage to wang lo choko kon ero kama na inya Professor Alfred Omenya ndialonye weche mag siasa sai mamayo wawangwa kae ndie aneno ka ng'ato wacho ni nyakwar guok Ramogi TV neno maler ng'anyo mondo dhi nyime dipo ka wayudo resruok ma Dismas kaya Kanyabiye Ombija Ramogi awinjo maler ng'anyo to pod waliete mana wise man from Rodi Ramogi TV lera du an ni kanoro dongo boda mara Kingli awuok boda mara Kingli village Trevor gombo ni mondo jotelo ariyogo mondo yie winjre nikech ngima tek tweta Ramogi TV iko sawa maandamano lazima Raila ako tu sawa mimi ni Mark kutoka Maunga Ramogi TV ng'anyo mondo room en mana ka Raila gi Ruto romo ma Apollo kan Migori Ramogi TV Trevor wan kodi nyaka giko mana anochola Fidel kuwuok Gwasi Mikuyu ero kamana ahinya kuom kete Ramogi TV ka mane kama owe chenro mar duol kidieny mar ariyo koro ikudhi mabor ahinya puro dhi mbele gi mbaka Alfred Omenya Professor ene alonye weche mag siasa to nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo Ombija taya nyakwar guoko cha pesa obro nenre bang